Nyakwar Mgajwang' okinyi ma jaber machako arwaki kendo ni machiegni e chenro mar Pok Opogore. Chenro mitayo kod an Sharon Ong'awo. Biro ni chieng' tich ang'wen chakre saa ariyo gi nus nyaka saa adek mar okinyi. Okinyi ma kawuono alimo chiro mong'ere kaka Mwariro mantiere e kaunti ma Nairobi. Nitiere jago ma en ja Ugenya modak buore Nairobi ka ma nyinge Moses ma bende osebedo ka loso mwandu mopogore opogore kotiyo kod pien. Oloso kanyo misip, oloso wuoch kanyakla kod wallets ma bende chuo jathoro ting'o. Mano bende pok ma bende wabiro bedo kwarango okinyi ma kawuono. Omiyo bed kodwa nyaka giko ka bende adhi bedo karomo kode machiegni. Mana kane asenyisi motelo, gi sani wasebedo piny mar bido wach gi Moses. Arwaki ni machiegni, Moses, inyalo mana nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' nyingi duto kanyakla kod kama iwuoke. An iluonga Moses Onyango Odera, ja Ugenya, Sega, gwenga en Kanywa Ulanda. To Nairobi ka itimo ang'o? Nairobi ka atiyo leather work. Nopuonja ka naonge tich. Osiepna moro ma wuod Gem noluonga ni bi apuonji tich. To nayudo ka tijni omora, en tich maber ma okonya. Moses ohala mitimo mano mar loso mwandu mopogore opogore gi pien osekonyi nade? Sani osemiyo adak Nairobi ka, achulo ot, an gi familia mabe o depend kuoma. Atimo 1 2 3 meka moko be dala. To ohala ni en pok manopuonji koso nipuonjori in iwuon? Nopuonjago koro en ochalo like gima nasomo. To ok nasome e polytechnic, ne en aena jua kali tu kaka koro atime ni. Ma bwana no noluonga koro nochako koda gi wallet. Then naduogo ayudo kochalo gima nie ochalo talent konchiel nikech gik manopuonja mostly ok ane katimo to nachako adonjo sana bedo gi a lot of creativity mang'eny nikech nagombo ng'eyo koro en to nochako na mare cha ne chalo na chala kaka yo miluwo mondo mi achop kama koro achopeni. Inyise nyikwa Ramogi Ajwang' ni gin mwandu mage ma bende iloso kod pien? Sani aloso wallet ma mamulo ni ma wallet. After wallet pod anya chak aloso wuoche ma is loafer en e wuoche ma sani ojende ohero ahinya. Aya kiwe mano waloso mag skul mabe e kinde miyawo skul wan kodgi ma kata ka gintie mago be waloso. Aloso belt ma ng'ama dwaro belt inyalo inyalo yuda. Aloso bag bags koro wan gi categories mang'eny wan gi backpack, wan gi sling bag, wan gi cross bag, wan gi messenger, wan gi laptop bag, college bag be wan go. Koro mago to koro luwore gi kaka ng'ato bag momori iore WhatsApp tagoloni. In kiseoro picha to bas modong' no koro mara. An ema agole malose kaka aloso waledni. Mar mondo mi wang'e ni Moses nichako ohala karang'o, kinyiswa ni ohala ma kama nichako karang'o to osebedo koteri e yo machal nade? Nopuonja go 2011 ema nadonje e leather industry. Koro from 2011 nyaka sani wawere gi ng'ama nopuonja tich 2015 notho Nyasaye nokawe. Koro ka Nyasaye nokawe to ok na give up nikech ne an gi dream ni nyaka chieng' moro abed achiel kuom joma loso tije leather. Koro ok na give up. Na continue from there ka Nyasaye obedo jaga kora ne ok ang'iyo koni gi koni nikech noyudo ka an gi almost otho ka an gi 3 years e leather industry 3 to 4 koro ema kaka noweya noweya ka onge anything koro Nyasaye be notimona ng'uono omeda creativity mang'eny koro creativity ne momiyo sani an ka anyalo neno gine online inyalo orona picha tatime an be seche moko kabet tamanyo nyaka korka nikech sana sana wahero ng'iyo ni mzungu lowa gang'o koro mzungu bende wayudo ni en boloso gima quality koro wan be watemo mondo mi wa wachop kodgi e market. Kik wabed abeda local kaka nopuonjwa ma local. Wallet sana sana mopuonja en ma Masai usogi. Kiromo gi Masai e yo kanyo, ming'iyo wallet ma oloso, magiuso, mage manochako koda. Koro nayudo ka mago ji mang'eny complain mara pien tek, mara pien no dung'. Koro nochuno mondo mi wachak wachop e top class. At least mondo kimiyo ng'ato wallet, imiyo ng'ato wallet ma olos gi leather ma quality, ma genuine, mobedo well treated, pien ma at least soft, gik moko abinago. Emomiyo nwachopo kama chopeni. To pod wadhi mbele, pok a give up. Pod wadwa ni wamed ma quality ma wan go onego bed gima ka ochopo ne customer to customer ok obed gi question mang'eny nang'o momiyo gino olos marach. Yani watemo mondo mi walose kik onen jua kali. Nikech Kenya wa kae inyalo loso gimoro tinene jua kali sana. Koro ng'ato ok nyal miyi pesa, onya nyisi ni ah, kia mara ka obam, kia obedo nade. Gik moko abina. Koro nwatemo mondo mi walos gima ber. Emomiyo wasechopo kama wantiere ni. Momiyo kata wallet mineno waloso gi, magi ng'eny gi wauso gi online sani. Nikech quality ni en quality ma Masai dak wuotho go. Masai dwaro gima pesa tin. To ng'ato bet piny kamoro Runda, dwaro wallet molos from UK but en Kenya. Koro mae kama wantie. Ema waloso negi mondo mi at least koro oti gi pesa mang'eny nikech ma wallet ma king'iyo Alibaba gini eminya yudo gie. Koro sani nwagolo gi from Alibaba, waloso gi Mwariro ka mondo mi kik ine ni Kenya wan chien. Wan be watemo mondo mi ibed gi gima class nikech sani ok inyal uso ne ng'ato gima manual kata gima raracha. Kwadhi mbele Moses, bende nitiere kido mopogore opogore, designs mopogore miloso, igolo gi kanye? Ng'enyne an ga e mbui. Aja temo ga ma chopo e web mar jok maloso leather work sana sana from UK. Gintie ki Google gi ibro yudo gi. Koro aja dhi ga nyaka seche moko gin ga nyaka gi classes ma gipuonji, gin gi tools, ginyisi kaka onego bed ni itiyo kodgi. Ginyisi ni mae leather ma the best mar wallet, mae mar bag, mae leather mar wuoche, gik moko abinago. Koro iyudo ka nyaka ikaw time mari nikech idwa ni ilos gima opogore gi ji. To mondo ilos gima opogore gi ji en ni nyaka imany gima ji mang'eny ok losi. Kata gimotamo ji mang'eny chopo nikech number one, quality mar gima idwa loso no nyaka odhi gi quality mar leather midwa ni itigo. Nikech ok inyal kawo pien ma kawaida ma ok obedo well treated tidwa ni ilos go gima quality ok nyal wuok. Koro emomiyo wadhi ga nyaka e mbui mondo ing'i ane ni to jogi gitiyo gang'o, tactics mage ma gitiyo go ma miyo gigi gibedo gi market ahinya manyalo go marwa. To ere kaka dichopi? Koro mano ema nomiyo wachopo ma adonje class mag jogo. Gin e online ng'enyne iyudo ka nitiere group moro mar leather work koro kimulo gi kidonjo iye to gidhi goloni gik ma giloso. Create pattern, after create pattern ibire pien, igore, ikuong i download video nikech gin nyaka gi videos. Koro wa download ga video sana sana, especially an a download video. Koro adhi kode on the process kaka odhi kaka an bende adhi. Koro gimotimo cha ema amulo, then ang'i ane ni ka ng'atieko, what is the outcome. Koro be gino onyalo chopo ne ng'ato ma ng'ato mor kode to aneno ka mano is the best nikech joma nopuonjowa wallet ne ging'iyo gi wallet ma local. Koro ne chuna nyaka donje e mbui ang'i ane ni to mzungu loso ang'o, class gi mar leather ma gipuonjo ji no gitimo ang'o. Emosemiyo wallet maloso mostly ok en wallet ma ji te nigo, en wallet ma ng'enyne agolo patterns oko from outside, ok Kenya. Emomiyo ma be wuok kaka wuok ni. Koro wa download ga video after video. To a demonstrate atime kenda kosewuok kaka dware maneno ka be en the same gima aneno e picha cha. Then koro ause ne customer. Koro customer bende koneno ka gini e en gima nie chiro nikech ing'e ni gimoro nyaka item. Inyalo bayo ing'iyo gi meki ma kawaida go kichopo tiyudo ka ng'ato nigi the gima difference mopogore gi mari. Koro iyudo ka oware dichiel tonyisi ni ah, chak ilosna bina ka nikech macha cha ayudo ka en gima unique. Oonge e chiro mang'eny in ema aneno ka in kode to an be mayudo ka an be mause. Koro mano e kaka watime. Materials bende ang'e ni pien kitiyo godo nyiso ni en pien kido mane, bang'e nyiso ni materials pien igolo kanye. Wan gi factory magolo leather. Koro gin be gigolo leather kulingana gi standard mar gima idwa loso. Gin gi leathers te. Gin gi ma sub standard go, gin gi quality. Koro en ni ka customer ochopo nengo to chuna mondo amany gima quality. Pien nitie e factory. Then wan gi dealers ma be usonwa pien ma idhi tikawo kuome tiloso ne customer gima. Pien iloso Kenya. Piende mwatiyo godo ng'eny gi iloso Kenya. Mondo mi koro luwore gi gima customer dwaro. Customer ka dwaro gima quality, watiyo negi gima quality. Customer ka pesa ne tin, to nyaka watine gi gima pesa ne tin mondo en bende oridhi. Koro wa accommodate customers te. So long as ni pesa ni gi gima idwaro, gi gima ineno. Koro maybe wan gi customers mabiro gi picha ma mare, gi gima odwaro mondo olosne. Koro sama obiro gi picha neno, tanyise ni aa, mae mondo owuog kaka idware ni, nitie pien magole kamano. Mondo ochop kama idwaro mondo owuog maber, nyaka ti gi quality materials eka gole kaka idware no. Koro mano chunowa kidhi nyiewo pien tinyiewo pien kulingana gi dwaro mar customer. Mondo miye gima quality ma kotere e shop ne to en bende ouso. Then wapo, customers be opogore. Nitie customer ma jomouso negi gin joma so much active e rango quality product. Ok en ng'ama dhi adhiya ni bora na onyiewo. Orango from the finishing, from the kaka olose, ma, workmanship mani kanyo, mago gik ma girango. Koro i take time mondo in be ilosne gima odwaro. Mar mondo mi ilos mwandu miloso kod pien, nitiere omenda ma bende dwarore. Mar mondo mi ilos mwandu kuom ranyisi wuoche ma itere chiro, kawi pesa adi? For example, wan gi pien ma iuse 480 per square feet. Koro joma deal gi leather nyalo ng'eyo gima square feet en. Square feet en pien ok pim gi mita kaka iywaga material mabor ni. Pien en square feet. Anyalo demonstrate ni kaka pien en. Inyalo yudo kaka for example kaka ma nyalo bedo 2 square feet. Ma en pien full kaka en ni. Then ineno kondike kae ma 10 square feet. Koro 10 square feet ni en ema odhi miyi gimidwa loso. Koro kigoyo ma gi 480 tiyudo ni pien ni kende o cost 4800. Aya, koro kaka ma iuso at 145 square feet per square feet. Mae kaka en ni. Koro igo times 10 tiyudo ni ma en 1450. Then koro kibire en ema koro miyi bech product. Koro for example idwa nalosni bag. Bag midwaro nyaka ti gi pien mar 480 square feet. Koro 480 square feet no kamede zip gik moko kaka zip zip nyaka watigo zip ibiro yudo ka mita is 380 then iketo slider slider en gimimako miyawe go no mano e slider slider no kende is 70 bob then ibire gik moko accessories moko kaka lining nitiere ng'ama en bag ne odwaro nobed gi full lining leather ok odwar gimoro ni cotton ok odwar gik moko kaka material things like mag mitwang'o go lewni en odwaro leather genuine manyiso ni nyaka iye bedo leather oko bedo leather kila kitu leather ma gima bedo mopogore kanyo is just only zip. Gi hooks mimake go mi idwa liere go. Hooks en gimoro, gima hook mako ni. Iyudo kaka ma iluongo ni D-ring. En nyaka ing'iewe yore. Iyudo ka ma is almost 250 per piece. Kendo kocha is 250, ma which is 500 mondo itwang' one bag. Then kore ka nitiere hook mamake ma koro iliere gi ng'uti. Mano is 200. Kore ka ibiro e machine. Koro type of usi ma watiyogo bende iyudo ka is more quality. En usi ma king'iye pogore gi mar law. Ma mar leather. Manyiso ni nyaka obed gima tek. Nikech bag no en bag ma quality. Koro nyaka wati gi gik ma quality. Koro iyudo ka usi kaka koro mae is just 850. Usi no. Koro kigolo bech bag iwacho koro inyiso ng'ato ni ah. Koro gimoro like this ma korumo koro inyiso ng'ato ni ma adwaro 10,000. Koro bei dhi kulingana gi the quality mar pien mitiyogo gi the quality of zip mitiyogo. Ma e slider kaka ma mar chuma ma obedo imported. Korumo tiyudo ka bag kaina ni ma is 11,000. Koro gik ma watiyo godo ma imported is only zip. Zip kende mobedo imported. Gimoro amora mani kae te olos Kenya. To Moses, clients magi gin ng'a gini? Koro kae customers wa mokwongo wan gi customer ma en bende odwaro gimoro to wacho ni awinjo ga ni Mwariro Market iloso joka deal gi leather. Koro samoro nowuotho to omanyo to mago be wajaromo go ma en omanyo amanya kama ilose bag ama ilose belt ama ilose wallet, gik moko aina go. Koro kae bende wayudo ga customers aina go ma en obiro to onyalo weni order ama oyudo ready made to okawo odhigo. But ng'enyne gin ga joma weyo order nikech especially nitiere design ma samoro iloso to ok more, en gi design ma mare. Koro obiro gi design, onyisi ni be inyalo loso na design ni. Mano wan go. Then koro ka wan gi customers ma jabiro ga ma en ong'eyo ni products ga te iloso gi Moses. Koro ago simu ne Moses ma gin online. Wan gi jo online ma en bende ochiwo order kulingana gi gima customer okwayo. Koro onyalo nyisi ni ah, adwaro wallet 10, losna gi bag achiel ma kama, then ilosna gi mship, gigi te ikawo kiny. Mago be wan go. Then wan gi apps ma be watiyo negi. Koro wan gi jo online ma be nyiepo kuondegi. Nikech ng'ato ka ng'ato go biashara ne kulingana gi uwezo ne. Bende ang'e nitiere kaka iloso wuoch mathoth kata mana matin. Iwacho ni nitiere mar wholesale, retail. Kinyiswa ni kiloso gi in bulk, quality, rang'iny chal nade? Ka ng'ato biro ni dwaro, tuseme for example, odwaro wallet, odwaro mship bulk, mzigo maduong'. En ng'ama biro to wabedo kode piny to watimo agreement. Product ni idwaro mane? Mokwongo nyaka wakwong wawinjre kode the quality, mano number one. After the quality, wawinjore kode the price, then wawinjore kode the time. Koro gigi te ema koro miyowa date ma wadhi nyise. Koseyiero the quality, quality moyiero ne ma wamiye go the price, ko agree gi the price, then wanyise ni koro obi o collect gi e day mwawinjore. Koro luwore gi mati gi the products kaka ng'eny. Koro nyaka wamiye time kulingana gi gima wadwa loso ne. Nikech nitie moko ma substandard ma mago to gin gik mipado ipado, koro kata usi obam, kata usi oriere, mago gin gik ma ok itim nade, ok ing'i. But ka wadonjo e standard, koro nyaka wawuo kode e the quality, gi the price, gi the time modware. Koro mondo kik harassment bedi, kik wakos ne customer, kik en bo kosnwa, nikech wanyalo kosone, en be onyalo kosonwa. Nikech samoro nodwaro products ge ka kulingana gi market modhiye. Nikech ji dhi e markets mopogore opogore. Koro mondo mi wachop time mare, en ni nyaka wawinjre. Koro iyudo kata komiyi, for example, wallet kata 10. Wallet 10, mano is just a day. according to the quality, then gi design. Koro design bende matter. Nikech odwa ni omiyi design ma technique ma chuni ni nyaka i take time mondo i create pattern number one. Nikech ok design tema ok inyal bedo gi all patterns in workshop. Nikech nitie patterns moko ma pod waonge go. Samoro en oseyude, obiro nigo. Koro chuni ni nyaka igol pattern milos ne the product. Koro design bende miyowa wachoro time. Ma to wuoche ma iluongo ni loafer. En sonde, gimomiyo iluonge loafer en sole ni. Then gi kaka otwang' wiye. Koro en kidwa lose tibedo gi pien, en be en gi piende, odwaro pien ma soft. Then ikuongo igoro gimiluongo ni pattern. Nitie pattern miketo piny ma kisegoro, then igoro tag, ma iluongo ni tag mamalo ni. Then ma usi. Koro kose los process mokwongo en ni ikuongo igore, biketne pati ni, biketne mship, ma iluongo ma mship. Mshibni en ema iunganisha gi lining, then ifolde. Koro kisefolde to mae folding mare. Koro mae lining ma iye. Koro sama isetieko tigo magi te, then koro eka ichako twang'e. Koro gi dho kizungu to joka luonge ni magazine. Itwang'e gi lwedo. Ma itwang'o gi lwedo. Ma ok twang' gi machine. Itwang'e gi lwedo ma en bende en tich machielo. Ok en yani kwasetieke ka kendo nitie ng'ama dhi twang'e ma wuoche ni itiye gi dhano adek. Emomiyo wawacho ni opportunities e jua kali ng'eny. Nitie ng'ama en mana expert e twang'o wiye ni kende. Then wan gi ng'ama twang'o ma. Ng'ani kosetimo ni preparation, gole, chak miye ng'ama chielo, chak itwang'e. Iga itwang'o ma kosetieki, koro eka itimone lasting. Isoye e bao, koro odhi gi numbers. Koro nitie bao number 40, ma number 40, then wan gi number 41, kamano kamano. Koro luwore gi tielo. Mondo eka obedo gima orumo kaka ma orumo. Motelo niwacho ni ohala ma kama nipuonjori e yor mbui. To bende mana kanyalo penjo, en ohala manitiegori koso notiegi? To ka en yor mbui, itime e yo machal nade? An be nopuonja. To gi sani, tasepuonjo ji ariyo. Machiel sani en fundi wuoche. Ng'ato nyosekawe, ondike sani otiyone. Ne en e workshop na ka last year. Koro nosepuonje mong'eyo. Achiel be napuonjo wallet, en be sani oonge. Koro ng'ama dwa ni mondo mi apuonje, en obiro abira, en nyaka obi nikech nitie gik mok inyal puonjori through online nikech pach ji opogore. Nitie ng'ama en nyaka i demonstrate ne gino koneno kama. Koro ka en ng'ama creativity to en ng'ama nyalo dhi online. But mostly wa deal ga gi ng'ato individual mondo mi at least giminyise inyise ma kotieko kata mana muda mowinjorue to en gi gimoyudo. Ong'eyo ma kata konyiewo pien to onyalo chako ne customer gimoloso ama onyalo yawo workshop ne somewhere. Koro oloso gimong'eyo, gimopuonje gi gimoneno gi gimomulo. Koro modong' go to koro luwore gi kaka en. Ka en ng'ama nigi dream to onyalo timone nade? Onyalo manyo mang'eny kaka an bende namanyo. Nikech anyalo puonji samoro wallet. To wallet no kende inyalo yudo ka kendo ochak omiyi yo mar loso gimachielo. Like an kadonjo e jua kali nopuonja wallet. To wallet no nomiya creativity mang'eny madonjo go e bag. Ochako omiya creativity mang'eny maduogo e wuo maonge ng'ama obedo go piny. Koro an apuonjo ji. Kobiro to abiro puonje kulingana gi kaka gimodwaro. Kodwaro wuoche, abiro tere e sector mar wuoche ne mabiro deal kode. Kodwa wallet ama kodwa gi general kaka tiyo gi general tinyalo puonje tomako gi. Then koseng'eyo opportunities be wan ga go. Koro wapenjo ga ng'ato. Nikech samoro inyalo bedo gi nyathi tidwa nopuonje ka in kaka janyuol in gi aim kode ni idwa ni iyawne. Samoro in gi pesa tineno ni gimotimo onge, idwa ni ipuonje. Inyalo kele to wapuonje kosebedo masawa tanyisi ni en sawa. To nyaka okuong olos gimoro ma customer na bed godo satisfied. Mane ka koro ang'e ni kochopo oko kucho to customers mang'eny dhi bedo satisfied kode. To kapok maloso ne gi obedo satisfied, manyiso ni pok otopo Pok ochopo standard mowinjore. Pok ma kama Moses osekonyi e yo machal nade? Ber maseneno en ni mokwongo sani omiya ayuto ma ok achiko lweta ne ng'ato. Then mar ariyo bende berne nyathina sani dhi skul nikech ber mar gini. Sani an bende an gi familia ma anyalo jivunia. Sometimes anyalo bayo kodgi inyalo nikech ber mar tiji onego bed ni ichako ne e ot. Kata muma be owacho maber ni ng'ama ok nyal rito ode ng'ano rache mohingo ng'ama ok ng'ama ok otim nade ng'ama ok rit ode. Koro ng'ama rito ode, rito ot en chakre ni nyaka ibed ng'ama tiyo. Nikech an kachiewo gokinyi tang'e ni adhi e tija. Koro osekonya, osemiyo an gi an gi an gi ot dala kawuok kata adhi e oda onyalo miya kawuok ka anyalo timo 1 2 3 meka moko dala samoro idwa ni opur dala kuchocho. Ing'e ni pesa no kuma oaye oa mana e source ni mae kama pesa no aye. Aya, nitiere nyithindwa moko ma be amako badgi nikech yuto ni. Eh, koro gin be gin gi 1 2 3 ma ginyalo jivunia. Sani nitie moro ma nigi familia mare ma en be kokalo mana kuom benefit mar tijni. Mago bergi. Aya, sani omiyo an bende anyalo loso assets maga ka ok kare ango ka ok ago koko ne sirikal tafadhali tafadhali. Koro mago berne. Omiyo sani anyalo keto chiemo e mesa. Eh, kawuok kata ang'e ni anyiso min ng'ane ni aa tim niya kawuono adwa nacham gima kama ma mano yudore mano e tijni. Koro ok en tich marach, en tich maber manyalo konyo ng'ato. Onyalo konyi e gik moko maybe idwa ni inyiew ka in dichuo idwa ni igerri. Yeah, gerruok mari en ni nyaka ibed gi tich e lwedo. Ang'e ni gima ntiere kod ber nyaka bed gi achiedh nade. Kiwalos ane kotenore kod achiedh nade ma bende iseyudo e kit tich ma bende itimo. Koro challenges manitie en ni number one odwaro pesa ma mari individual. Mano nyaka ibedgo nikech kionge pesa to tiye tek. Nikech nitiere material moko, nitie customers moko mabiro ma en onyisi ni kisetieko koro eka ochuli. Mano challenge number one. Challenge number two ma en go en ni e market ma wantie sani en competition. To the more mi produce e the more ma i gain. Mano e kaka en. Koro itiyo ma kata customer ok obiro chuni ni nyaka iti. Koro challenge ma ang' ne mi ok iti en capital. Mano number one. Ema ang' ne tami production mang'eny. Then number two, challenge mar ariyo en government ma wan go. Ok otambwa tije mag lwedo. Owewa wathagore kendwa jo jua kali. Ka wan awana gi jotelo mang'eny ma kizunge ma giwacho mang'eny gin gidhi ofis to ok ging'i the challenges mwakalo. Challenge mwakale maduong' en competition gi countries ma oko. Omigi opportunity sana gi government ma Kenya than miyowa opportunity mondo walos gigwa mondo ochop ne jok mamoko nikech ng'ato samoro dwa ni ouswa ledni to odhi oyudo ka mar China ni kanyo. Koro iyudo ka mara ni bedo gi challenge nikech mar China cheap nikech gik motiyogo. Mara is quality nikech gik matiyogo. Then jowa bende dwaro gima quality to pesa gi bende tin. Koro mano challenge mar ariyo. Challenge mar adek en ni markets mwause kuondegi koki chuni ni nyaka imbe idhi extra. Chuni ni kendo nyaka iti gi pesa eka ius gima mari. Yani ok en gimoro, ok en free market moro minyalo wacho ni gini alose kang'e maber ni kawuono maybe customers moko nyalo wuotho. Ineno? Koro mano bende is another challenge. Ma mano be mahinyowa ka. Koro gima wakwayo ni kapo nono ni government nyalo chip in nikech iyudo ka ng'eny jo Kenya mang'eny wero oko moloyo Kenya. Kiwuotho kata mana e shop CBD town iyudo ka 90% mag gik miuso gin imported. But wan ok wa export nikech ang'o? Government marwa ok recognize tije mwatiyo. Koro wathagore e jua kali sana. To government nitie. Koro gikelonwa gik moko ma Iyudo ka gimedo revenue ka ok gi consider ni to revenue ma gimedogi gihinyo joma jo jua kali machalo nade. Magi ma hinyowa, magi challenges sana sana mwa face. Nikech iyudo ka gimedo revenue, to revenue ma gimedogi gimedo gi gik moko ma dhi miyo materials kaka koro magi shoot. Koro in kaka customer kibiro e duka tiyudo ka ambe nyaka ang' amed bei. Ka nauso wallet ni 500, chuno ni nyaka amed 100 nikech government dwaro mare. Koro it is like aketo ni VAT e product. To sama aketo ni go no, idhi weye donge. Koro mano is challenge machielo nikech nonego bed nauso ni go 500 inyalo afford. To koro ok inyal chopo nikech amedo pesa. Moses ne rowere ma bende osebedo ka timo tije lwedo. Wachni ne jip makare ne rowere ma kamagi dibed ang'o ahinya ahinya kotenore kod tije mag lwedo? Gima anyalo nyiso youth mani oko, onge tich maber to onge tich marach. To an gima anyalo kwayogi sana sana ne yawuotwa mani Luoland, waher tich lwedo. Kata isom idhi e university, bibed gi diploma gi PhD gang'o go te. Ber godo ndiyo nikech isomo, but king'iyo tije mag ofis, kata mana pinje modongore, tij lwedo bedo ga number one. Tich lweti kama okonyogo en ni kibedo ng'ama oti, tinyalo kawo that experience, ichak ikete kuom another youth mabiro yudi by that time. Koro iyudo ka pod i prolong. Isetiyo, ok inyal tiyo ndiyo, but knowledge ma in go gi gima nisomo mar tich lweti pod nyalo konyi. Mar ariyo, iyudo ka youths magwa gi give up ni tich lwedo tek. To China mineno sani ni malo ni, tich lwedo emomiyo China ohingo nyaka pinje mosomo kaka Amerka. Nikech China onge time gi puonjo nyathi crocodile nigi tiende adi. Oonge time gi nyiso nyathi spinal cord mar lizard. En gi time mar nyiso nyathi gik moko like software, computers ang'o mitiyogo sani gi. Mano tich lwedo. Computer mitiyogo ofis no, mano tich lwedo ma ng'ato emotiyo. Iti tiyo kode ofis. Aya, tich lwedo kaka koro sani, wuoche, irwako wuoche adi e higa? Mano gima onego ing'e. Koro calculate ane ni dhano adi marwako wuochego to ji adi malosogi. Kanyo ema onego ipenjri. Ama ji adi maloso wallet to ji adi matweyo belt. Koro bed abeda one of joma nyalo join tije mag leather, wadwaro gi mang'eny. Ok watamore gi space nitie, sirikal ema hinyowa but wan waluongo gi. An anyalo puonji tamiyi tich, anyalo puonji tinyalo yudo opportunity somewhere nikech kuondgi en workshop maduong'. Ji nigi workshops but iyudo ka ng'ato ni nitie time ma kaka sani tich ni piny. Ka wachopo December tich ni malo to wan gi joma tiyo matin. Koro chuno nyaka wati wadonje 24 hours eka wanyalo produce mondo wachop ne jo Kenya idadi mar ang'o mar gima gidwaro. To pod ok warom nikech joma loso gi tin. Koro gima miyo wahinyore en ni pesa wa ema tin, lakini joma pod onego bed ni donjo e industry mang'eny ni pod wadwaro. Vijende oher tich mar jua kali, tij lwedo. Ang'e ni kowach negi ni jua kali to sound marach. Ni an ok anyal dhi e tich wuoche, ok anyal dhi e tich wallet. Oneno marach. But an ang'e benefit ne. En gima nyalo miyi pesa mohingo kata jo office. Jo office, jo office ohingo ahinga nikech diere maonge tich koro en ing'e nochamo salary. Diere man gi tich to warom. Koro mane challenge, mane gima wanyalo nyisogi. Gibi giikre mar tiyo tije lwedo. Tije lwedo kwa dhi Nyanza gi tin. Ok ji te matiyo. Iyudo ka ng'ato nyisi ni en odwa nodhi ondik japuonj. After all, kochopo 50 years to itime nade? Odok dala. Sama odok dala no, anto abiro bedo kae almost kata gi 70 years. Nikech an gi experience, abiro bet piny, takawo kendo vijende mamoko ta recruit, to chako timore nade? Pod still knowledge mara ma pod ti. To tij ofis en gima ni contract mari korumo to kanye kama iweye. Koro an anyalo kwayogi giher tich lwedo, gibi. Ma en chiro manyien miluongo ni Mwariro Market. Ibiro abira e stall C98. An abo puonji tich by agreement. Wawinjore awinja, tamiyo space, titimori nade? Tamiyi knowledge. Wachni mogik dibed ang'o kaluwore kod kit pok ma bende itimo? Wachna mogik kaka youth ma anyalo kwayo youth wetena en ni kik ibed e ot to opportunity nitie. Many gima ineno kinyalo timo. Mano mokwongo. Kik idonj e gimoro ni neno ni ng'ato timo yudo pesa mang'eny. But many gima iwinjo ka inyalo timo mapiyo. Nikech magwa gi kik wakawo ga ng'ato let's say ni kwakawo ng'ato dweni ka chop December en ng'ama nyalo earn. Onyalo chako yudo pesa ne koro wuok e mahitaji moko ma koro tegemea ng'ato koro ji chako ji tegemea onyalo chulo ode onyalo nyiewo lepe gik moko abina go. Koro an kaka youth gima anyalo kwayo government tafadhali ging'i gi consider sana sana jua kali sector. Youths nitiere jua kali but youths hinyore nikech the opportunities ma gin go government onyono. Koro an kaka youth an akwayo kwa niaba mag youth mamoko sirikal otem ong'iye youth moko nikech gionge pesa to gin gi talent. Koro sirikal otem oduog e ground ging'iye talent sana ng'ama nigi ng'ama creativity gi create anena space ne ng'ano mondo ging'i ane ni to Kenya chopo kanye in the future. Nikech kowegi kaka owewa ni to en gi tich matek ne ne youth nikech samoro ia in youth tia e, e dala ma poverty ma ng'ama mako badi onge ng'ama nyalo konyi onge koro government onego olos area maber ma kata ka ng'ato owuok e, e, e family ka inano to donjo e lwedo maybe mar ng'at machielo ng'acha biro puonje tich kok okwaye pesa nikech there is a ready market modhi yudo pesa mang'eny to onyalo chulo kata ne nyathi ama onyalo loso kata mana special room monyalo kata kawo nyithindo ainago chalo kaka student mage to onyalo chulo negi ot gipuonjore ka giseng'eyo koro onyalo nyisogi ni ah, sani to koro in fundi inyalo timori nade dong' achuli pesa inyalo chulo ot inyalo jitegemea bika iti koro en ng'ama ipuonjo ber ng'ama ipuonjo en ng'ama imiye skills magi full mondo mi kiny kata kionge to tijno ok otho tijno pod nitie to youths pod bende biro koro gidonje ang'o e gima nosechaki koro sirikal owewe sana sana jua kali sector wachalo nyithi kich in short waonge mtetezi waonge ng'ama piganianwa emomiyo bende wayiero gi ga kwang'e ni ginyalo gorenwa but ka gidhi ga kucho gin giwegi e business people ma hinyowa nikech en koro in ichalo ng'ama iyiere ichule salary mar mondo odhi omgo gima nilosono koro use in bulk koro in ochalo ng'ama goyi koro wakwayo sana sana ni government ong'iye sana sana jua kali nikech jua kali manyalo choko youths ma, ma, ma jobless go. Onge tiende iting' youth itero dhi bedo slave pinje kaka Israel pinje kaka cho Lebanon gini but environment mari maber manigi kwe minyalo lose gigi tiweyo to in gi pesa minyalo loso godo gigi mano e gima anyalo kwayo ging'iye sana sana import gi export karaka iluongo ni Antelope Leatherwork mani machiegni gi Kariakoo Market ma en soko Mwariro koro kibiro tidonjo second floor C98 kisedonjo C98 ibiro yuda ka ok inyal chopo machiegni miyuda kata kidwa ni watudre kodi mondo mi amiyi kaka iyuda mapiyo inyalo yuda e namba 07 90 60 96 85 ama 0718 43 06 77 kisego nambano tibiro yuda an ka e seche te sache duto te antie simbago ni on sa asaya. Nyakwar Mgajwang' noloso kanyo gi Moses Onyango jal ma bende osenyiswa kit pok ma bende otimo. Geno mara ni iyudo puonj achiel ariyo adek ma bende inyalo kawo e chenro mar okinyi ma kawuono. Mana ka pile ajawacho ni pok opogore. Warag kendo juma mabiro sa en chakre sa 2:30 nyaka sa 3 mar okinyi chenro mikelo kod an Sharon Ong'ao. Orituru masani.